Makinde. Kawadhi nyime ni jatend migawo mateko Opiyo Wandayi olieko nogai mar Wiper Kalonzo Musyoka nyalo biro jwang'o kweth makwedo sirikal kendo donjo e sirikand Kenya Kwanza motelo ne yiero mabiro. Kanopimo gi kaka neno owuon noloko paro dichiel moyie donjo e sirikal, Wandayi nowacho ni Kalonzo en jatelo mosetiyo matek ne Kenya kendo en gi yie nobiro bolo piny dwaro mare owuon kendo donjo e sirikal. Nowacho ni mano biro miyo dongruok ichwalo e alwora ma Kalonzo nie gi mbi. Jotelo mondo tie twech achiel noloso yo Kitui e sama noketo mise chenro mar tudo teko stima e kor gwenge e alwora ma Musyosa e ward ma Kasis e kaunti ma Kitui kono. Chenro makamano en achiel kuom mago mag tudo teko stima e bwo Rerek e kaunti no madhi nyime kendo muonyo milion 430. Lazima viongozi waungane, washirikiane ili nchi isonge mbele, na vile vile wananchi pia waungane. Mnakumbuka mimi kabla niwe waziri nilikuwa bunge, na mimi nilikuwa kiongozi wa Azimio kule bungeni. Huyu Mwaleka alikuwa mwanachama wangu kule bungeni, lakini kwa juhudi za Mheshimiwa Rais na hayati Baba Raila Amolo Odinga na viongozi wengine wakaamua ya kwamba lazima tuje pamoja, tufanye kazi pamoja ili nchi isonge mbele. Na katika hiyo safari lazima kila mtu ajumishwe. Mimi na hakika hapa mbele pia tutafanya kazi pamoja na viongozi wote, Mheshimiwa Kalonzo akiwa mmoja wao, ili tusonge mbele tukiwa kitu kimoja. Ng'atachielo yangino wito ngimane tok tanka moro muoch momako mach e apaya ma Southern Bypass e boma ma Nairobi.